geno mar Nyakaramogi ni Rio Makare e odiechieng' nieri ma piny owacho mar Kenya oketo thenge mar pidho yien kaachiel gi ywago jogo manowito ngimagi e masira mar ohula mosebedo kokwako gwenge mathoth kaachiel gi kauntis mathoth ma pacho ka. Nyakaramogi, wan bende Ramogi TV waikore mar keloni weche manyien mag migago e thuoloni, to mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Migao mar somo ogolo lai matayo ikruok motelo ne yepo mag sikunde juma manyien. Jopiny kod jotelo opidho yiende gwenge mopogore opogore pacho ka e nyasi moyangi kod piny owacho. Jalup jakom ma kambi Royal Media Services Gathoni Macharia opuodhi ne tije e dongruok e sekta mar fwambo e pacho ka. Nyakaramogi gi thuolo mar oro ote machuok e laini mar ote machuok ma en 3-600 machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Migao mar somo ogolo chenro ne sikunde e wi okenge mowinjore gi keti motelo ne yepo mar sikunde wuok tich juma manyien. E andike kokalo kuom jagoro mongirore e migao mar somo Belio Kipsang, sikunde kanyakla kod apisa mag somo e gwenge owinjo ka okengego mar neno ni chenro mag somo oduoge wang'e e yo makare. E sikunde idwaro ni kik ket ohinga ne rwako nyithindo dhi mbele kod somo kaka mek uniform kod omenda mag somo, ahinya to mago ma midhiero mar pi ohula ne orocho ngimagi. Sikunde mag dhi gi duogo kata day school bende orang kaka nyithindo donjo kendo wuok e skul gi lai maler ne derepe e wi ting'o jopuonjre ka japuonj bende nyaka bed marango chenrono. Jopuonjre madhi e skul midakie idwaro ni mondo bed e yo e kind saa 12 mar okinyi nyaka saa 12 mar odhiambo. E wach arita jopuonjre idwaro ni jopuonjre mondo mi ler e wi arita e skul moting'o gima itimo mar geng'o masiche kod hinyruok. Kuonde mokethore e skul bende nyaka losi ka bende idwaro ni mondo giket ohinga mag geng'o pi ohula kendo neno ni kilese ni kare. E weche mag puonj bende sikunde idwaro ni mondo luw tarige mag puonj ne tamni kaka nolandi ka idwaro ni mondo gilos somo mamoko e kinde ma olal mane sikunde olor kaluwore kod pi ohula. Kamano bende kaluwore kod koth mamedo chwe, kapo ni koth mapek nyalo ketho chenro, jopuonjre madhi ot to duogo e skul idwaro ni mondo ketnegi seche mag donjo kendo mag wuok e skul kaluwore kod hikgi. Jotend sikunde bende idwaro ni mondo ng'i kaka jopuonjre kod jopuonj bed e skul kipimo kod kinde mamoko kendo gigol lipot kapo ni kwan omedore. Kaluwore kod medruok mar thuolo mar landruok mar tuoche milando kod pi, sikunde idwaro ni mondo mi oket okenge makare moting'o chiwo pi maler, rito chope maber e kind chenro mamoko. Kamano bende migao mar somo dwaro ni mondo ket chenro mar chiwo hocho ne jopuonjre kod jopuonj manoyudo midhiero mar pi ohula kod koth mapek mosebedo ka chwe pacho ka. E wi magi duto, tiyo machiegni e kind jokanyo mopogore ne ikruok kendo kod midhiero machal kod mae dwarore. Sikunde mondo bed gi tudruok machiegni kod jopuonjre kod jonyuol e wi weche manyalo tuch. E sechegi moselandi ni sikunde idhi yaw wuok tich mar juma manyien, moko kuom jotelo mag dinde e kaunti ma Nandi dwaro ni mondo mi piny owacho ket okenge makare mar timo hocho ne jopuonjre mane ohula orocho ngimagi kaka yo achiel mar thegruok gi dang'ni mar paro. Kotelnegi kod jakom mar Kenya Evangelical Alliance bade ma Nandi Teddy Kisivuli, jotelogo wacho ni okang' makamano nyalo bedo makare nimar moko kuom jopuonjrego noneno gi wang'gi midhiero mane ohula okelo ma gin kaachiel gi wito moko kuom familia magi. Wameweka maana kuna mzazi amepoteza watoto wake ama jamii yake akiona na mafuriko, na hiyo mzazi ni mwalimu anaenda kufundisha watoto, na hapo wako na msongamano ya mawazo, maana jamii yake wamekufa ama mali yake ama biashara yake imechukuliwa ikaharibiwa, na huyu ndio mzazi anaenda shuleni sasa kufundisha hao wanafunzi, na huyu ni mwanafunzi anaenda kukaa chini kusoma, na hapo amepoteza wazazi ama amepoteza walimu wake.
anaenda kukaa chini. Ningeomba Minister of Education kama mngekuja na mikakati ya wale ambao wamesomea saikolojia ya mawazo, ili waweze kusaidia wanafunzi na waweze kusaidia jamii ambao wamepoteza jamaa zao katika mafuriko. Maana hatuwezi kuchukulia tu walimu watafundisha watoto na huyu mwalimu amepoteza jamii yake. Komiti mar od bura mawinjo wach mathicho oko jatend migao mar Mithika Linturi ewi mbolea mabandia tieko winjo bura makamano odiechieng' ma kawuono. Motelo ne dhi ndiko lipot margi kendo chwalo ne od bura chieng' wuok tich ma juma manyien. E odiechieng' ma kawuono jood bura ma Bumula Jack Wamboka okinde ne kaachiel kod Mithika Linturi kanyakla kod okinde mage dhi chiwo wachgi mogik e od bura ewi wach makamano. Jood bura go biro yudo thuolo mar goyo ombulu ewi paro mathicho oko Mithika Linturi chieng' wuok tich e romo moyiedhi manoluongi kod spika mar od bura mamalo Moses Wetangula. Wawinjane kaka chenro no dhi nyime. The new standard for having a cabinet secretary, and as I said, God forbid, even our street sweepers dismissed from office. That's the context in which I say we have been treated to a cruel joke. This joke is cruel because it invokes one of the most important provisions of our Constitution, and it invokes it in vain. You know, we have a commandment that says, don't invoke God's name in vain. And our Constitution is not just another document. It is the most important legal instrument in this republic. It is the supreme law. It begins in the first clause by acknowledging God. And here it is being invoked in the most frivolous, in the most trivial manner, because Linturi is, after all, such a bad guy. See, where is the evidence, I dare ask? And I repeat, where is the evidence that supports either allegation 1 or allegation 2 or allegation 3? You know, Chair, it is not every material that a disputant presents to you that counts as evidence. When you read Section 2 of our Evidence Act, you'll find it says, evidence connotes the means by which an alleged matter of fact, the truth of which is subjected to investigation, which is what you're doing, is proved or disproved. What is the material or the means the mover deployed to prove or disprove the three allegations before you? And when I found myself reflecting on this again, Honorable Chair, it reminded me of a common adage, which again I didn't know. I first heard this adage when I was in the love market many years ago. And I recall a classmate of mine, me gesturing like young men do. I was a young man then, and I recall her telling me, Mudhomi, beware what you pray for, as the gods may just grant it. It is a common warning. I think there is even a biblical version of it in the book of Acts of Apostles, only that I said I'm a man whose interaction with religious texts is sporadic. But the adage, Honorable Chair, says, beware what you pray for, because God might just grant your prayer. What did the mover of this motion pray for? Very passionately. He prayed that he be allowed to bring witnesses who had not even sworn any witness statements or affidavit. And this tribunal was gracious enough to grant that prayer. What happened after his prayer was granted? He brought Titus Kiprotich, who told us that he did not even know that his statement would be used in these proceedings. And he had not.
Familia maheo 100 koro dong' maonge udi e kadak Maliki na Nyuki tok piola ywero utgi otieno ma piny norugodo kawuono. Masira ma kamano otimore nikech koth mapek manochwe e gwenge ma Mount Kenya kendo miyo aora Liki momo. Jodago wacho ni giyudo buok maduong' nikech koth ne onge e gwenge ma Nanyuki kendo ne gidhi mbele kod chenro magi mag pile ka pile e kinde mane pi aora ochako medore kendo molo kochomo udigo, gino manoweyogi kod lal mar milion modhuro. Jopith mag anguro koro ywago lal maduong' tok pi oula ywero anguro mekgi, ka jomoko bende pi nodonje utegi to giywago kethruok mag mwandugi kod obok. MCA ma Nanyuki Ward Anthony Wambui okwayo sirikal mondo ochwal kony mapiyo ne jogo ma pi oula okelo negi midhiero. Tujaweza kupata mvua. Leo watu walikuwa katika shughuli zao, wamerudi katika mabiashara, wamerudi kwenda kufanyia watoto wao shopping. Hapa tu masaa ya jioni saa 12 hivi na nusu, maji yakatoka kwa wingi kutoka kwa mlima. Ikakuja kwa wingi sana, imeleta hasara kubwa. Zaidi ya familia zile tumehesabu saizi ni familia zaidi ya 46 hivi, lakini bado hatujapata namba kamili. Hadi wa sasa tuko hapa hivi tunaongea, tunaendelea kuhesabu watu, tunaendelea kuokoa wale wengine. Yaani maji yamekuja hapa yakanifagilia ngure zangu. Zile zimeenda ni kama 6 hivi. Sasa nikazidisha, nataka niongee ukweli. Yaani 6 zimeondoka. Ambao zinazidi 1000, kila moja ni 20,020. Zimeondoka zote, zimeenda. Hawa wengine sijui kama wakapata limuni ama wako vipi. Tumeamua kama viongozi tukishikana na national government, county government ya kwamba na pia Red Cross vile tunaweza tukafanya ni asubuhi na mapema, kwa sababu wenzetu tumeweza kuhakikisha wameweza kupewa mahali pa kulala ama malazi na majirani. Hivyo basi kesho tutarauka hapa asubuhi na mapema tuweze kufanya ile tunaita assessment, tuone vile tutaweza kusaidia wale manyumba zimeweza kwenda na maji na vile vile wale wengine vitu zao zimeweza kubebo, tuone nao, because hii ni collective responsibility. Eweche mamoko mabende wamedo luonu e thuolo ni eri to gi seche mabiro goeko. Gini familia maheo 100 koro dong' maonge udi e kadak Maliki. Atimo mosainya nikech pod ok oketna picha manyalo somo. Atimo mosainya. Nyakwaramogi biro chuno jogo manokale midhiero mar ohula modakie kambi e sikund primar Malunyofu e ward ma Bunyala e kachung'od bura ma Budalangi e kaunti ma Busia kawuono nopidho yien odiechiengni eri ma piny owacho noketo thenge mar pidho yien e okang' mar kedo gi lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi. Jopinygo ne gin moko kuom ji 7,000 ma bende wacho ohula nodaro moketho mwandugi e kar chung'od burano ero, ka bende pod gidak e kembego kata kobedo ni sikunde iya wuok tich ma juma manyien. Gikwayo sirikal mondo mi omanynegi kuonde mamoko ma ginyalo bore mopogore gi sikunde nimar jopuonjre dhi yawo sikunde machiegni ni. Mimi kama kwangu nimepoteza area ambao mimi napanda maragwe, napanda mtama, mahindi na mboga yangu na mboga ya kutumia, kwa sababu hapo ndio mimi natoa lishe kidogo nikiuza mapeni yale ambao mimi natumia. Hiyo vitu vyote vimetokomea na maji, ambapo hata saa hii siwezi enda kwa sababu maji saa hii inanifika kwa kifua. Sisi tunakuanga mwezi wa 5 tunakula maharagwe. Saa hii maharagwe tuwezi kukula, imeenda na maji. Ikifika mwezi wa 7 tunakula mtama, tunakula na mahindi. Saa hii hakuna. Hata bahari pia imefika mahali sasa samaki haziwezi kupatikana. Kwa sababu maji yamejaa hili ziwa. Mpaka maji yamerudi paka nje. Sasa tunaishi kama samaki. Hii maji imeleta shida kubwa sana kuanzia mwaka wa 2020 hadi saa hii. Nililima shamba 1.5 eka.
hiyo ni ya mahindi. Nimelima viazi nusu eka. Nimelima vitunguu nusu eka. Nimelima nyanya nusu eka. Na hiyo yote nilichukua kwa loni. Sasa hiyo ni mategemeo yangu. Sasa vile ni maji imeharibu hiyo viti yangu, nitakuaje? Nyakwaramogi yena monda ka oyweyo mokwongo e chenro mar migago kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Ase wacho nyathini toko winja. To thani, oseguro tiende dalani. Nena winjo wacho. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, angoma timre, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709-767-000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Nyakwaramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jacom Dwawacho. The opposition, nothing like Supreme Court. Oliet Nyakwaramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Kratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magoratil piny. One was a got in opposition. One was got in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Yaw adis into nyoli ga kanye. Konu jui jokes. Wasebudho ne tugo ne. Yeso. Kosetinda jana bitinda koro. An mama modongo gi luor. Ema odi design cha. Aokodi odwa. Adwa muko utegi. En wach nyar meja. Pare ni ane makonyiga. Aonge gi ataye. Saba Kongole. Kade Yonga. Machiegni kendo chenro mar pidho yien kaka ne ogol chik kod
piny owacho nobedo kawuono e pacho ka mangima, kendo chenro ma kamano dhi nyime kuonde mopogore opogore e Kisumu, ka migawo ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Trevor Ombija Foundation notelo ne jolendo marahuma e wang' jowi mar Citizen kod Ramogi nowuok oko kendo dhi nyime kod chenro mar pidho yien e sikunde 2 mayudore e West kod North Nyakach, kama skundego oting'o Nyong'ong'a kod Rai mipidhe yiende 2,000 moro ka moro. Millicent Adhiambo miyo walera achiel kachiel kowuok West Nyakach. Millicent Adhiambo, inyalo nyisowa ni to chenro ma kamano nochakore gi kanye, to sani un kama nade, to inyalo nyisowa kwan mar yien ma nyaka sani osepidhi? Kamano ahinya Milton, achiel kachiel kwa wuok e ward ma West Nyakach e sub county ma Nyakach kaendi, kuma kaka ne olandi ni odiochieng' ma kawuono biro bedo odiochieng' ma oganda duto biro yueyo kendo ok chop kuonde tijgi mondo mi ginwang' thuolo mar wuok oko pidho yiende kaka owinjore mondo chop lek mar jatend piny Kenya William Ruto manowacho ni ber ka pacho kaendi iketo mamajan kuom pidho yien maromo bilion 15. Odiochieng' ma kawuono chenro no dhi nyime kuonde mopogore e kaunti ni ma Kisumu, kako opogore kod jatend migawo mar weche mag alwora mano weche mopogore opogore mano Moses Kuria bende ne olimo kaunti ni manitiere e bungu ma Kong'ow e sub county ni Manyakach. Migawo ma bende ok mar piny owacho mong'ere kaka Trevor Ombija Foundation ma ochung'nega konyo oganda mopogore opogore kod yore mopogore opogore gi e thuolo ni endi dhi nyime kod pidho yiende ka gisani gichako pidho yien 2,000 e ward ma West Nyakach, kendo yien moko 2,000 ang' ne gipidhi e ward ma North Nyakach. Sani endi wan kamoro ni Chief's Camp kata laro mar apis mar ruoth makoni, ma bende chenro no dhi nyime ma wada wuoyo kod jalno mochung' ne migawo ma kamano mondo lenwa ni to kawuono kopogore kod weche mag pidho yien ang'o gini ma bende gida timo kochiro kod wacho ulawa bende osebedo kayuero bende jodak mawuok e West Nyakach ward kaendi machiegni. King'eyo kamera bochako gi nyingi tinyiswa ni te migawo no in kaka ng'awa makoni ma then ang'o mutimo kawuono mochopo Nyakach kaendi, to un gi chenro mag yiende adi mudwa pidho, then ang' utieke gi kanye tuchake gi kanye? Erokamano Millicent, an Steve Opiyo, ane machung' ne tayo tije e migawo mar Trevor Ombija Foundation kata coordinator Kenya Trevor Ombija Foundation. Kaluwore gi kaka nowach gi sirikal ni kawuono mondo wayanga chieng' mar pidho yien, wan kaka migawo mar Trevor Ombija Foundation nowatimo mano mwaikore makoro pidho yien maromo 4,000 pidho kawuono ka West Nyakach Nyong'ong'a, kwawuok ka kendo chako nyaka Rai mantie North Nyakach, waketo kuro yien 2,000. To kopogore gi mano bende jowa makagi ncha wan gi chandruok mar pi ncho pong' kaka ma jomoko dar kung'iyo chien ka magi jomodak ka modar e miechgi. Be kaka migawo wakelo negi chiemo, kawuono wadha miyo ji maromo 1,200 mogo mar kuon to gi mogo mar nyuka. Kopogore gi mano bende wakelo negi mattresses maginyalo ninde, to gi tents bende wakelo minyalo ninde, nikech kawuono wayudo ni skunde yawo chieng' Monday, koro skunde manya ji okampe ji dhi e skul nyaka koro giwuogi, koro wakelo tents mondo koro ka giwuok kanyo yud kama gidake kata kuondego magibede. Kopogore gi mano be Millicent, migawo mar Trevor Ombija Foundation chulo ne nyithindo bende fees. Sani wan nyithindo mochulo negi fees 246, to wan wa sponsor mana day kende, watimo scholarship mar form 1 to form 4. Kopogore gi mano bende wagedo ne mine moso mine ma chuogi osenindo, to gi mogik bende wachulo ne jok mochando NHIF mondo giyud thieth maber. Kamano Millicent. Erokamano ahinya kuom lero weche maber kotengo kod odiochieng' manoyango mar pidho yien machiegni kaka jadak ma West Kano. Tina ng'eni to in bende achiel kuom West Nyakach, in achiel kuom jogo mane piyo daro koso, to kaka ichopo kaka noyang ni kawuono en odiochieng' pidho yien, wach ma migawo mar Trevor Ombija Foundation ochopogo kani bende usiro kaka jodak kotengo kod weche mag keto kod lokruok mar kor lwasi kata climate change makelo midhiero mag oula kod kata oro kachiel kod mopogore opogore. Wan kaka jo West Nyakach, mokwongo an nyinga Carolina Wuora Aluma, wan kaka jo West Nyakach wa support chenro mar Trevor Ombija mar pidho yiende, kendo wamor kawuono nikech Ombija okelonwa yiende 2,000 wabiro pidho kaendi mondo mi Nyakach West Nyakach wakae bende wan bende wabed gi yiende manyalo ywayo koth, manyalo miyo wabedo gi gweng' maber mopie maber. Koro kaka ing'iyo odiochieng' ma kawuono, weche mag oula
thiro ka kod kach inyalo wacho ng'e wachno kokalo kuom siro jiwo oganda mondo mi giwuog oko gipidh yiende kata mane miere. Erokamano ne Trevor Mbija kendo kokalo keta weche mag pidho yien kawuono wamor nikech Trevor Mbija olimo wakae gi chiemo kawuono nyithindo dhi chiemo wabiro yudo nyaka matrese pino darwa ma nyaka matrese gi nigo no dhite to kawuono wamor nikech Mbija tayo parowa wan gi matrese nyithindo dhi nindo kama ber mine dhi bete domo kwe mana nikech Trevor Mbija miyo wan wa support Trevor Mbija odhi mbele gi chendeno kendo biro support nyaka nyithinde wa ma ok nyal dhi school wamor nikech nyalo dhi school gi nying Trevor Mbija. Machiegni mana kinyalo wuoye wach jiwo oganda mondo mi opidh yien koting'o kod wach oula kod maka magi nyang'iyo kamera cha gi nyingi. Ani luonga ni James Okeyo Abeka West Nakach location to an jakom mar West Nakach location flood control committee. Koro sani abiro kaendi nikech meka mwadake kanyo pio darowa to kawuono Trevor Mbija okelonwa yien odiochieng' kawuono mar pidho yien okelo yien 2,000 but yien go dwa gombo ni mwalo ma West Nakach kae gibed kata yien 5,000 kech West Nakach location onge yien en pap kendo en semi arid ma koth machwe ka tin mandalo monego wakeyo kwa ke nikech koth tin koro sani wabiro mana kwae gi foundation mare mondo medwa yien kata 5,000 kinyalo medwa to gi organization moko mag sirkal ma moko makelo yien bendo kelnwa yien achiel wan gi pina ma pong' wuok ka nikech yien tin pi yamo akano to goyo nam to donjo ga paka e dho gengni to muko gengni mar nam nikech yien onge koro ko pidh yien to gengni ma pi muko no mar nam no ok bi mukore therefore pi ma pong' wuok oko mar nam ok dhi pong' omedo yien go mondo pidhi mar ariyo koma pi miriu ai ma pong' madaro ji mang'eny yien onge en na pap nono kata chiegni kata kilomita 5 en na pap nono onge yien koro wadwa nwa pidh yien mang'eny kabisa ma ko gikni koro kelwa yien oda pidho wadwa jiwo ji an kaka jakom mar flood control committee wadwa jiwo ji kendo wadwa make sure ni ji opidho yien gweng'ni wadhi tiyo gi chief mochomo manyien Seth Agwanda mondo konyo mobilize ji mondo wayud yien mang'eny mondo wapidh yien nikech koro kwatimo mano to kobiro gi chandruok kech bang' flood wan gi chandruok mar oro maka oro wuok kata gima chieka onge kata gima pidho onge koro yien go biro konyowa mondo wabed gi ng'idho maber yamo maber buru mang'eny koro wabedo maonge go mukruok mar miriu be mukore nikech yien tin koro miriu kosemukore koro kuonde ma pi wuogo bedo mang'eny koro mano bende kwa yudo yien go to wabiro pidho bath miriu ka pi osedok mondo koro miriu kik chak mukre mondo pi kik chak pong' however okang' wasekawo mondo ndiko petition ne pi mapong' ne flood to control the flood mondo ndiko no nodhi ka Nairobi noluongo parliament gi jo Homa Bay County Gaya Fred nitie ma penjogo ma gioro jo parliament oro ji ka 19 MPs 19 mar committee no moneno ma ji wadhi discuss kod gi mane gitere parliament ne gikadhe parliament ni iloso daik osechak loso around Sang'oro to kel mana 20 million maloso mana 500 meters kende miriu length ne en kilometers 13 Kenya lose piyo to pi mapong' madaro ji kani pesa mikelo kagi ming'iewo gik michiemo gi ok di ng'iewo ditim go gik moko machielo mano en koro wagono okay wagoero kamano ne President Ruto kuom kelonwa 20 million molos 500 meters of dike mat wadwa mondo time piyo mondo pigni kichak bed kendo mane mwadwaro nikech mine thagore ka mine ywak ne ka mama ni odenyo aonge wach athiwa erokamano ahinya Milton mago weche mabende winjo kotenore kod odiochieng' ma kawuono mag noyangni pidho yien gi odiochieng' ma kawuono kanase yangoni ni Moses Kuria ni alwora mar Nyakach kaendi en e bungu maong'ere kaka Kong'ow Forest ma chenro mar pidho yien dhi e nyime ma kwa yudo thuolo ang' wanyal kadho kanyo mondo wawinj anena ni to ento kaka jatend migawo ang'o ma en godo e wacho weche motenore kod pidho yien kaachiel kod bende midhiero mar oula mosebedo ka thung'o ji e pacho kaendi gwenge mopogore kendo osemiyo oganda mathoth owito ngimagi ka moko bende pod olal nyaka kawuono pod imanya. Aduoko ne studio mondo idhi nyime kod weche mamedo tuchonwa e mesa mar ke weche maramogi. Milton an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo achiel kachiel kowuok Nyakach kawuono ayie ni nyakwar guoko cha pesa.
Kawadhi nyime ni jalup jakom mar kambi mar Royal Media Services Gadhoni Masharia otieno manyoro no dhiala kimiye mich ne tije dongruok mar sekta mar fwambo e pachoka, mich midendo ni Lifetime Achievement Award. Nyasi no timne jotelo mag ute mag fwambo mag pinje Afrika e kin jotelo mamoko. Moko kuom joma noyudo michgo gin mane en jatend piny machon ma Nigeria Olusegun Obasanjo ma bende ne en jafwambo. Ote mar Masharia nosom kod Rene Kamau ma bende nogoero kamano ne mich makamano kaluwore kod neno ni tesende duto e bwo Royal Media Services omulo ngima jopiny e pinje Afrika. The Vice Chairperson of the Royal Media Services, Rene Makau, will be able to receive the award on her behalf. We are also proud of Citizen TV, which is Kenya's #1 national broadcaster that is English-based, and our more recent babies, that's Inoro TV that transmits in Kikuyu, and Ramogi TV that transmits in Luo, which are all current market leaders. To my family, my anchor and my compass, your unwavering support has been my source of strength. To our viewers and our listeners, your trust is our most cherished award. As I accept this honor, I'm reminded that our journey does not end here. The landscape of media is ever changing, and we must continue to adapt, innovate, and lead with integrity. So thank you all for this award, this incredible honor, and here's to the stories yet to be told. This is on behalf of our Vice Chair, Madam Purity Gadhoni Masharia, on behalf of Royal Media Services. Thank you very much. A round of applause for her as she makes her way out of the stage. Nyakwaramogi yena monda ka uyweyo kendo e chenro nieri mar migago makmana nasingo ni naduogo bang' thuolo machok kik idhi mabor. Skiza chapa ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kabila. Kiwango cha hela? 50. 50,000. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Za kwangu. Tunakupa na zawadi. Kadhongi. Asante sana, Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Skiza Chapa. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Skiza chapa ushinde. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Aji manango mitingo no. Alot dek, rech, gweno, michele, chapat, fulu, pilau. Ritane. Mr. Ajay, mai menu mar magawa maduong. Moken list mar magawa. List mana mar chiemo masabirio. Lunch.
Tiegri ne wuoth mar dhialo teko kod lony